Kwa kanyo ni ripot mar bero mar ringre rowere ariyo manondhi kendo lal godo e gwenge mag Mlolongo dwe mar 12 higa mokalo, onyisoni rowerego nowito ngimagi bang' yudo hinyruok kuonde mopogore e dendgi. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge ma otelo ne chenrono owacho ni anyuola mar Justus Mutuma kod mano mar Martin Mwau ok nyal kawo ringrego nyaka non-gi mokwongo makare e yo mar timo science miluongo ni DNA. E kar kano ringre ma City Mochari, Buore, Nairobi, anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo ne chenro mar bero ne ringre rowerego manondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. Kaluwore gi lipot mar jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge, ringre rowerego nofweny ni nigi hinyruok mathoth e kuonde mopogore e dendgi. Achiel kuomgi nowito ngimane kaluwore ni nodi ng'ute kaachiel kod hinyruok mag kor. Komachielo, nyawadgi nowito ngimane kaluwore gi hinyruok mang'eny mag kor kod mago mag wich. Hinyruok mamoko bende nofwenyore e lwetene. There were multiple abdominal, chest and head injuries. We also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms and the wrists. So that's the first body. The second body was also very decomposed. The main findings was scalp or head injuries. He also had a posterior abdominal wall, abdominal wall and thoracic injuries. Again, it was multiple injuries. The other main finding on the second body was injuries to the neck. And so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Dr. Njoroge kata kamano ochiwo ler ni anyuola mag rowerego pod ok nyal kawo ringrego nyaka kanyo mafwenygi makare kokadho yor lony mar science mar DNA. We cannot assign any name to those bodies as at now. I know the family has said they have identified the bodies, but with the level of decomposition, it is not possible for us. For us, we work with science. We will be very hesitant to release the bodies for the families to bury until definitive identification by DNA methods is done. Anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma koro dwaro mondo piny owacho otim nonro mapiyo kendo mak jogo mitudo kod tim makochno. Nimeona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimefunjika. So we are still appealing to the government to go ahead and give us justice. Komachielo, riwruoge makedo ne ratich oganda bende omako chung' ni gibiro medo sundo piny owacho kod okwach kich mondo tim nonro mapiyo mar ni tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere to bang'e yudo ka giwito ngimagi ok en ranyisi makare ne piny Kenya. What are the police doing? Why are they not using the fingerprints at least to begin with to identify these persons? The laxity that we are seeing in the system is just unbearable, and we are calling on all responsible institutions to move with speed to ensure justice is done, particularly to the families, just like Justus's family. We are a bit worried when the government says they are unable to know who has done this, and what's more, they are unable to trace even where the bodies are. Magi duto timore ka anyuola mag Steve Mbisi kod Kalani Mwema podhi nyime gi manyo wedegi mabende nondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi, Adamson